Wadhi kaunti ma Migori, en Rowere mawuok e kar chung' od bura ma Uriri noketo twaka mar winjo pach josiasa madwa kombe kaunti nogo ma Migori. Kotele kanyo to kod Gilbert Ombonya, rowere go maloyo 200 mawuok e ward Sabich ma Uriri olero ne gitimo mano mondo migi luongane na jotelo go nyisgi ni to gin giwegi ang'o ma bende koro gidwaro timo ne jopiny motelo ne gichung' margi mondo mi gidhi gilar kombe go. Patrick Clinton Ochieng ma en achiel kuom jota chendo go nowacho ni ok obed mayot ahinya mondo ne gita chendo ma kamano. To kata kamano gikone to ne gineno ma jopiny go owacho weche gi. Odwa ni mondo tim mano kinde ka kinde kata counties moko be nikech rowere osebedo kijwang'o kendo jotelo donje telo to tiyo mana kodgi e yo ma ok owinjore. Wan kaka youth sani waseamua ni Uriri kaka en Uriri no wang'eyo kaka wadhi kete. Omiyo e siasa ma Uriri waseyiere ni wadhi yiero jotelo madhi konyowa kaka jo youth e Uriri constituency from the ward level to the county level. Ni all aspirants madwaro governorship, madwaro women rep, madwaro senator should come to Uriri to girom kodwa kaka jo youth ma Uriri ginyiswa agenda margi to an bende wa display gi agenda magwa makapone gidhi to giduogo timonwa. Gini nachako pango to nobedo matek kech polise osechando e pap kacha to nodwa time maduong' to nwang'e ni kwa time maduong' be koro hiccups nya bedo mang'eny. To gima wacho ni gimwachako matin ni kik uchaya wang' ni Migori County ka nyaka wabed gi CEC moro mawuok Uriri ka mabe pok ochopo 30 years of age. We have to negotiate for our position. Onge chieng' moro ibo ti kodwa ka ni pile nyocha kano bado lalo second term to ti kodwa ka onge gimonde ikjika sani kata MP manotemo ndiko nwang'ata achiel but wang' ni kata MP wakodo ni ong'a maber lakini wadwa ni ji mang'eny ondiki obed polise obed jolweny kech wajony gi Uriri ka ndalo moko Uriri ka insecurity osebedo mang'eny insecurity osebedo mang'eny ka kech ji onge tije to aspirants mano biro wago erokamano ahinya. It has been a great idea. I've learned a lesson. Lek mar debate man wabedo kawuono ineno kaka jo central ineno kaka duok penjo dong in kodi ng'ama idhi gone kura to mane gima debate ka dong ing'eyo ng'ama win debate koro pachi emitiyogo kod ido kot chieng' moro bang' nomination wating'e ni wajo party bang' nomination ka party osesidho joge ka gisidho joma rach to wakwero ka gisidho joma beyo dong Azimio la Umoja to babe president. Agombo kwanu wameduru bede achiel kendo wamed ng'eyo jotelo mwayiero manyalo konyo jo youth. Koro wabro dhi gi jok madhi kodwa. Ma ok dwar wabok wadwar.